pogre Racheal antiere iri omenda maromo bilion 40 kama imanya bedo ni matin ahinya bende imanya bedo ni nitiere kuom gigo mich mapono ni imiyo counties mopogore inyalo confirm no kan nitiere delegation manuwuok Siaya manodhi State House to ber manuwuok kodo Racheal en achiel kuomgi bende ochal jamna miyuko ni iyuke to japiny bende gini chopo ne adier nikech bilion 40 kochopo kate county ni kuom ranyisi county en unit moro matin kirango gi piny Kenya mangima much pesa ni onego beni winje gi ng'ata kama entiere be wawinje erokamano first an achiel kuom jogo mane odhi kaka jatelo ma Siaya from Siaya County and I can confirm ni waneno ber mar the State House sani nikech ang'o to kapok adhie mano to en right mar kata ni the State House depends gi kaka ng'ato ng'iye ber madhi wuoke king'iyo niya ni bende nitiere impact mana kaka iwacho ni juan kaka jo Siaya nwadhi be waseneno ber mowuoke bang' mar the Siaya mar the State House sorry tiyudo ni just to clear mondo ji understand nekech nan kanyo en seche mudhi kacha wuoyo gi jatelo utero kwayo maru kaka oganda nitiere gigo mobedo devolved to pesni duto to poda mana kanye amalo nitiere gik moko mowene national government magine magitimo kaka education kaka part of agriculture and all that kind of stuff to seche midhi kacha kokiketo ler maber ni wan kaka jo Siaya priority marwa en achiel ariyo adek to kate dhi mana kacha de nuoya to ma impact ang'o bede notimre nadi bet ni onge tuno dhi kacha mar ni mondo jotendu jo piny onenu ni wane wadhi wuoyo gi ker to ber muduogo godo ne oganda to timna dhi onge but adiera makende en ya nitiere ripple effect mag gigi yena mondo kikora wuoka kaka ja Siaya but kora wuoka kaka ng'at monyang olonye weche mag telo ka nuneno ka jo Homa Bay nodhi giwacho magi they had their own meeting tineno ka stories moyud kati affordable housing ne jo gweng. This in reference gima ne Sheila wacho ni affordable housing igero Kuria to en kaka ng'ama wuok Nyatike to may not benefit directly gigi okonyiso ni ji te nyaka benefit at the same time nekech it is just not possible. That is the golden truth. Niya waduto wadhi school iwacho ni ng'at mane Nyatike mondo wuok kata Nyatike mondo dhi oti Kuria ok yot ahinya emomiyo wacho niya mondo ni ji te benefit a whole county ni stadium ni gero Homa Bay may not happen. But nitiere joma nie within those sectors, let me say like manufacturing, let me say like construction mage joma seche moko ang notimango ang ne o benefit. So these are the ripple effect if we now look at it in a bigger picture. Nikech kata kigero odi jite manie gweng kanyo ok bi yudo konyruok but joma gedo to bo biro ng'ama nyalo tedo oganda ma usgi mchele to botimango bo yudo konyruok to adwa bende jogo be nyiepo kanyo koso gi wuok mana oko simiti kabiro mana gi lote straight challenge yango bede I may not be privy to that and I don't speak for the government but challenge yango bedi koro niya kibiro gedo Siaya kaka wambende one affordable housing project which is supposed to start and hostels tibiro tikao materials Nairobi tidhi godo Siaya to koro kikonjo Siaya kibiro ni biro gedo Siaya titingo workers moa China nikech gine magi gedo koro kendo kikonjo Siaya mano koro kendo telo bagi nikech ka intention mar government en ya seche mitimo for example affordable housing kata kigero stadium kata kigero hospital ni jowa mani kanyo nyaka yud konyruok nyaka giket mikakati magineno niya mana kaka procurement act wachocha niya 30% of this dhine youth dhine ang'o dhine PWDs dhine wamama bende nitie mikakati ma government oseketo ma ensure ni seche migedo Kuriacha for example niya jo Kuria nigi percentage margi manyaka giyudi. That is, we are adhering to transparency in governance principle, we are adhering to accountability. E chik manitiere mane kang mwayud kony kaka oganda niya gigi ndio waneno kata sani stadium mane watero ne yuak mane watero ne ker aneno kanyo cha CS Soipano odhi kucho nyocha neno ka PS Olugo dhi mondo timango ongi gik mano wach kalure gi health sector ma Siaya mondo giger gi upgrade bonde chana neno ka gitiyo Siaya chana neno ka gisechako gimoro
So ipana no kodhi kanyo odhi mondo launch the second phase of the stadium. Matine ni gik mane wacho katimre nade. Waneno ka nitiere impact. Now when you are doing impact assessment, onyalo wacho ni dhiwa kucho no me wachila ria dek. Tok no mi wagik moko te pod wanyalo dok mondo wapar ne ker niya achiel ariyo moko to niweyo. To kik wanena ni bende nitie kony mabiro. To sana ka gigi okonyo oganda mana kaka wawacho ni bende nitie ripple effect. Niya uchumi magweng cha kitero 40 billion be wanene ko change. To wanyalo wuok oko mwach ni kara gini okonywa en gima konyo political move mar ker. To ka wanyalo assess mwawach niya nitiere ber ma jopiny bende neno e 40 billion mobiro. So then it is a good project. Oscar. Aparo ni mana gima Shilo wacho nyaka bed ni Racheal oko understand kaka macho. Kata mana wach mar Mashila wacho